En ni migao mar arita mapacho ka olando bero chenro magi e bad migao mar chwalo chenro ne jopiny. E oboke manogol kawuono, jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni ng'ikruok mosebedo e chenro mag chwalo oboke mag wuoth e kind chenro mamoko e bad migao no oselosi. Chenro go mosebedo kod ng'ikruok osebed ka ibero e dweche 3 mokalo. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni e chiwo oboke mag wuoth giseyudo buge mag passport maromo 50,000 manigi oboke 34 ka bende girito mamoko 200,000 mabiro donjo juma manyien. Omedo ni mashind go chapa mane okethore sani olosi ka gintiere okang' mar nyiewo mashin manyien. We want to tell all the people of Kenya who had applied for passports or who wish to apply for passport that there is no more delay, because the supply has been restored and the printing chain has been completely fixed, and we are not going to have any delays any longer. Kamano bende, sani gidhi medo kwan jo Kenya manigi obokni mar wuoth koa 3.5 nyaka 10 e higni 5 mabiro. E weche mag ndiko jo Kenya, kwayo maromo 1,698 mag jomondikore ni dwa bedo jo Kenya osepuodhi. Magi omako kwayo machakre higa 2018 nyaka higa mokalo. Kuom kwanni, 808 ne dwa duogo bedo jo Kenya ka chien ne giweyo bedo jo Kenya kendo nokawo nying mag pinje mane gidakie. Lokruok ni obiro kaluwore kod katiba manyien mayienegi bedo jo Kenya kod jo pinje mamoko. Kwan machielo 815 en mar jo ute kata nyithi jo Kenya mantiere pinje mamoko. Ka 75 gin mag jodak mochopo dwaro mar chik mar bedo jo Kenya. Any Kenyan out there who has waited for a long time to regain their citizenship by operation of the 2010 Constitution, any Kenyan out there whose spouse or children have not been able to acquire citizenship by just delays in our ministry, any foreign national who has desired to be a permanent resident and they have met the criteria and all the institutions that are supposed to clear them have cleared them, those people should be able to collect their certificates. They are ready. I have signed them by my own hand. Kindiki bende ochiwo chik ne okwach kich mondo neni kwayo mag manyo dak kata tich opuodhi e ndalo 21 chakre or kwayogo. E chenro mar ndiko nyithindo monyuol kata joma owito ngimagi, mae koro ibiro tim e mbui kokalo namba makende mar nyithindo duto monyuol. Namba ni ema gibiro tiyo godo e ngimagi moting'o skul, namba opande e kind mamoko. Mogik, migao no lando ni gintiere okenge mogik mag rido chenro mag arita e paw ndege ma JKIA kod tong' mar Kenya gi pinje mamoko. Chenro ni biro konyo ng'eyo welo madonjo kata mawuok pacho ka. Chenro ni kopogore gi konyo chenro mar wuoth biro duoko chien lai mabedoga e apise mag immigration.